Buch nek mag dhano magalamoro e bungu ma Shakahola ma itudo gi jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 94 ne odhi nyime e doho ma Mombasa kuma joneno 2 ne ochiwo nendgi. To kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, achiel kuom joneno ne en obila mane okuongo chopo kanyo mar reso nyithindo, kama chielo to en nyako mane oreso gi obila e bungu no ma Shakahola. Joneno 2 ne kawuono chopo e doho ma Mombasa e nyim jang'ad bura Alex Ithuku mar chiwo nendgi kotenore kod bura matudo jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene kod nek mag dhano 429 e bungu ma Shakahola. Erastus Irungu, ma en apisa mar obila, ne onyiso doho kaka ne gichopo e bungu no mar dhi reso nyithindo bang' yudo lipot ni nitiere nyithindo 3 mane jadolo Paul Mackenzie oketo gi tweyo ni nyaka chieng' githo. Kwa report umesema mliambiwa mwende mkarescue watoto 3. Mliweza kurescue mmoja. Ndio mheshimiwa. Hao wawili walikuwa wamekufa tayari. Ulijuaje? Yule Ephraim aliweza kutueleza. Nitaja nini walikuwa wamefanyiwa kuchelekezwa watu? Kunyimwa maji tu na chakula. Kwa hivyo ni mambo mawili. Ndio mheshimiwa. Ukiangalia nyuma ya hiyo nyumba ni kichaka tupo. Kwa hivyo nyuma ya nyumba ndio kichaka. Pande hii nyingine hujaona mheshimiwa. Yes, hatuwezi ona kwenye picha. So kulikuwa na kichaka bado. Hiyo nyumba imezingirwa na kichaka. Kata kamano, apisano ne obedo gi tich maratego mar lero gimomiyo ne ok gimako miyo mane ni kod nyathi achiel mane giyudo bang' yango ni jowetegi 2 ne owito ngimagi mowiki alwora mar kama ne gidakie no. Tulimtafuta pale kuzunguka tu kidogo hapo kichakani tukamkosa. Hapo karibu hakuna nyumba iliyokuwa na jirani. Tuliingia kwa jirani hapo hatukuwapata. Mama ama pale mlikuwa for about 40 minutes. Ndio mheshimiwa. Na yule mama mlimpata ndani ya nyumba. Ndio mheshimiwa. Tulitoka tukaenda tukaonyeshwa kaburi. Nani alionyesha? Yule mtoto Ephraim. So wakati gani mama anapotea? Nataka nijue ilikuwa ndani ya nyumba. Tulikuwa nje. Tulikuwa ndani ya nyumba na mama. Ndio. Ndio wakati gani mama anapotea? Tukiwa nje. Tukiwa nje. Ndio mheshimiwa. Sasa hatujui. Janeno mar adek ma en nyathi ma jahigni 17 mane ok oyienwa kawo picha mare ne onyiso doho ni ne oweyo sikul e grade mar 4 bang' min-gi mane dhi e kanisa Mackenzie nyise ni somo en richo. Ne ogole e sikul manosome e gwenge mag Eldoret mokele Mombasa kuma ne gidonje e kanisano mar Good News International. Moko kuom chike mokoni Mackenzie ne oketonegi en ni ne onge somo, onge muonyo yath, onge timo dusruok mora mora e del, kendo onge ng'ama ibiro yiene dhi e tich mora mora. Janeno manyakono ne bende onyiso doho ni Mackenzie nokoni giduto nyaka gitwe maonge chiemo, kendo giduto te nyaka githo kogik e dwe mar 6 higa 2023 eka gidhi e polo. Onyiso doho ni Mackenzie jaode kod nyithinde 7 kata kamano ne ok twe ni mar gin emane onego githo mogik. Onyiso doho ni bang' tweyo ndalo 38 komodho mana pi kende, kanyo emane obila oyudo maling' ni giponde bungu no, kuma ne ojukgie gi obila mane timo pedha e dwe mar 3 kodong' mana dweche 3 to giduto githo kaka ne osingnegi. E kind nyithindo 7 mane gipondogo, 5 okoni ne otho ni mar ne pod gidhi nyime kod tweyo, kolero ni jogo mane tho e kinde mane obila manyogi ne iiko e bur achiel. Joneno 3 koro osegolo nendgi e bura mar jadolo Paul Mackenzie madhi nyime doho ni ma Mombasa, ka koro dong' joneno mamoko 419 ma bende geno ni biro golo nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.